The National Land Commission ochiwo thuolo ne bad migawo mochung' ne weche keyo pi e puothe National Irrigation Authority mondo dhi nyime kod chudo mag jogo mane chulo lopegi mondo mi oula ma pi ne lu. Ka piny owacho si omenda maromo shillings milion 168 ma idhi tigodo e chulo wegelo. Bang' rito chudo margi kuom higni buora, geno ko nitiere ne jogo mane ochiwo lopegi mondo koro tige gedo mar kar purno malo Akuja Irrigation Scheme. Geno ni obiro machiegni bang' duol moch wechego mag lope pacho kae, mabende ong'ere kaka National Land Commission miyo duol mar National Irrigation Authority kata NIA thuolo ma chulo wegelo omenda maromo milion 68. Maneja mar kor pur malo Akuja Irrigation Scheme Isaac Munga wacho ni chenrogo mag puodho bok mag lo kapok ochulgi koro dhi nyime. President no miyo around milion 68. Anyalo wacho ni pesa no wantiere godo sani and wasetudre gi jo National Land Commission ma gimiyo wa thuolo mondo wadhi mbele gi chudo. Ma sani nitiere committee mane office mara ma Akuja ka ma dhi mbele gi cheko otese mag jopur mondo mi gichiw thuolo mar chulogi. Koro watimo kaka searches mag land mondo mi wa verify gi documents mag jopur mondo wachul the right owner mar puodho. Maneja ni malo Akuja Irrigation Scheme wacho ni ji mamoko ma nyingi koro onge listi ma chudo weche chudo magi pod iloso kod piny owacho. Compensation itimo on priority basis. Mokwongo en kama watime operation sani mo pure ni. Wasebedo gi pur matek ipuro to kamipure no wuon kanyo neno ni pok ochule. Koro wasebedo gi pur matek matin. Koro waneno ni mondo kama wapure sani wachulgi mondo wadong gi yot mar pur. Ano number 1. Kaito kuma wagero sani kaka block 1 and block 12 mane ja president obiro launch. Gimba wamiyo gi priority mondo mi kik gichung gedo. E okang' mar medo laj mar kar pur malo Akuja Irrigation Scheme, ten kar pur ni wacho ne lo maromo ekas 1,200 manyien idhi yaw higane mondo jopur omed yudo puothe maginyalo pure. Sani wagero block 12 and kwatieko block 12 waburo chako kelo another 1,200 acres ma waburo pure mchele and mano en part of pesa mane president no chikowa ma mondo mi ogere contractors nitie site gidhi mbele gi tich and ageno ni by sama igani dhi rumo financial year dwe mar 6 wabro yudo ka watieko block 12 ma wachako keto those acreage into production. Kalore kod singo manogol ko jatend piny Kenya William Ruto e kinde limbe mare e kar pur dwe mar 8 mar higa mokalo, joten kar pur ni malo Akuja wanjo pur sani yudo mbolea machiegni kodgi kabende kata chiro mar ochele be nyaka sani koro nitie makare. Fertilizer obiro, NCPB no amiyo a warehouse kama gikete fertilizer margi and jopur wasani nyalo yudo fertilizer e bei man piny kendo machiegni mopogore kuma ne gidhi giome fertilizer mabor min Migori. NCPB bende ochako kawo space machielo ma ong'iewo mchele ma wapuro te ma sani onge japur moro amora ma diwach ni odiwo gi mchende. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kado keweche motenore kod yiero kod duol mochung' ne yiero e pacho Kenya kwa Ramgajwang' gin ni